Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Kaumos maga mag diro odiochieng' janeno mar Color TV kamoro mora ma intiere ka geno ni odiochieng' mari mar Jumapil dhi kod yendo makare kinde ni ene bende por ji dhi nyime kanyendo kod nyasi go mag Pasaka odiochieng' ma kawuono ni endi mar Jumapil tarik na 5 dwe ni mar 4 higa mar 2020 to kod auchiel asemolo kaendi mar mondo mi akel weche manyien yo mar adimba kidienyendi mar diro odiochieng' mana bende kaka ne gimolo nwa mesa mar kawo weche go manyien nyinga ni Tracy Ouma rwakini machiegni. Moko kuom jotelo don but siasa nendo mar UDA ka chelo kod kana jo Kenya mamoko wuok oko kendo kwero malich mokalo weche go ko bende ne wach kanyo kod ker matona mapacho kaendi mano kanyo migosi Uhuru Kenyatta ma bende giyango kanyo eko ni gin weche modhi kod taro mar chik kendo ginyiso kanyo achaya ne tenda pisi mar ker masani mapacho kaendi mano ker William Samuel Ruto weche maket kod mago eko ma bende no wach kanyo kod Uhuru Kenyatta gin mago manyaya kwede pacho kaendi. Oganda mag Masai okwayo Uhuru Kenyatta ni koyie to tegre kanye kod weche mag siasa kendo mondo mi koro migosi William Samuel Ruto thuolo mar tayo tijene pacho kaendi kaka ker marito piny Kenya. Wewe ni retired president na tuko na heshima kubwa kama jamii ya Wamasai na jamii ya Wakenya, lakini nakuomba baba yangu usirudi kuja kuingia mambo ya siasa. Ile maneno ulitamka juzi pale wakati mlikuwa na masishi pande hiyo ya Nyeri ilikuwa ni jambo ambalo ilitusisha sisi wa Kenya wote. Sio haki wewe ukuje usungumse lugha ya mama na uambie jamii ya Wakikuyu waanze kukataa president ambaye amechaguliwa na Wakenya. Hata wewe wakati ulikuwa president tulikuwa tunakuheshimu. Pia tunakuomba uheshimu William Samoei Ruto kwa sababu William amechaguliwa na watu. Na mimi nataka tu kukuambia kwa sababu wewe unajua sana wewe tunakupenda na tunakuheshimu, lakini ile lugha juzi ulitumia haifai a retired president. Mzee Moi aliretire na akawachana na siasa. Mzee Kibaki aliretire na akawacha siasa. Wewe kama rais wetu ambaye alikuwa, kwa nini unataka kuingia siasa ya Kenya? Utuachie sisi. Sisi wenyewe tutasema mambo ya siasa, lakini wewe uwe a symbol of unity. Nataka tu kukuomba kwa sababu yale ambayo tulisikia hatukufurahia, na ule ambaye anakudanganya ya kwamba yale umesema ni mazuri sio mazuri, ujua wa Kenya wana Faruk Kibet bende koro kwayo migosi Uhuru Kenyatta mondo koyie to chiwluor oganda jo Kenya ka achiel kod apisi mar ker mapacho kaendi okwedo ker Uhuru Kenyatta konyise kanye ko ni ber mondo koro pogre weche mag siasa mana kaka ker mamoko mathur kaendi mano weyo siasa kinde go eko bende ne giwuokie telo. Sisi tunasema eri ufanyie bidii empowerment ya vijana ya Loita kuliko kufanya ukabila. Ni hivyo si hivyo? Wakenya wote ambaye wamefika hapa, wabunge wametoka sehemu yote ya Kenya kuhubiri neno ya umoja ya Wakenya. Hivyo ndio barabara tunatafuta. Wale wengine, hata mimi nimeshangaa. Hawa Masai walipiga kura, wakapigia rais kura. Hawakupigia rais awe mkabila. Wewe ukipigiwa kura na uwe umeenda retire, tafadhali heshimu wa Kenya waendelee mbele. Na kwa sababu Kenya haitarudi nyuma kwa ukabila. Kama Wamasai wanasema ukabila hawapendi, kwa nini wewe ambaye umekuwa rais wa Kenya, wewe ambaye umepewa utawala, bado unataka kuhubiri ukabila? Ashindwe ama asishindwe? Tunataka yeye atushawishi kama retired president. Na sisi alipokuwa president tulimwamini, tulimchakua kwa kuwa sisi tulikuwa tunaamini atakuwa president wa Kenya. Sisi hatuwezi kuchakua ukabila
aongoze Kenya. Senator Mavihiga Geoffrey Osotsi oyango kanyo ikoni onge kanyo kod kinde mar dhi nyim doho kalore kanyo ndo kaka nolonye kom mar jalupo gai maduon but siasa nendo mar ODM. Osotsi oyango kanyo ni gikinde niendi oketo mana wange nyime korango weche machielo mag dongruok mabende ibiro timo pacho kendi. Weche gikino yango kine bende odhi timo romo kod jodongo mag oganda jo Abaluya kama bende ne gidhi sumore paro mopogore ka bende no dhi chiwo ler e wichung mare ka achiel kanyendo kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna. Statement is very weighty, so I do not want to talk about ODM because the more you talk about ODM, the more you make them relevant. The team of Linda Ground, I do not want to make any references to them. I came here to meet the elders, the Luhya elders, and we have consulted with them, we have spoken with them, because they said that they wanted to hear from me what is happening to Godfrey Osotsi and what is happening to Edwin Sifuna. And I think I've explained to them a lot. I do not want to talk about the other side. Let me remain focused. All I can say is that we are very much focused on a bigger agenda that is going to address people's issues, wananchi issues. We have issues of corruption, we have issues of unemployment, we have the issues of public debt, we have issues of cost of living. Let those be issues that are going to define. I do not care anymore about what Linda Ground is doing. Let them do their stuff and we are going to do our stuff. Kinde ni endi mabende kori je oganda jo Kenya mane ndikore kaka jogo ombulu higa mar 2012 mondo mi koro wuogo oko karombgi mondo dhi ong'e ka pod nying gi nitiere ka duol mochung ne yiero kod kie pacho kendi mano IEBC kaka jogo ombulu. Senator Danson Mugatana wacho kanyo eko oseduol no endo mochung ne weche go mag yiero mano IEBC kuom remo tiyo kanyo kod lonyo makare mar kano nonro mag jo Kenya mag ombulu mabende nondikore kapok ne higa mar 2012 romo. Mugatana lero kanyeko ni cheno maket kod mano endo en mano bende koro dhi kelo pek ahinya ne jogo mong'ol ka achiel kod jogo eko makoro hikgi oniang'. Pia nashangaa hawa jamaa. Ni kwa nini you can't get a system that will not inconvenience voters? Kama mimi nimejiandikisha kitambo, nimesimama kura mara hizo zote, kisha uniambia unataka niende ati kura yangu since 2012 haiko tena niende update na biometric. Si niyo unaturegesha nyuma badala kutupeleka mbele? Ama namna gani wanaishi? You know, hawa wazee ambao wamejiandikisha chairman, na mimi nakwambia wewe unisikize. Chairman, angalia system ambayo haita inconvenience wananchi. Kama mtu amekwisha kujiandikisha, mambo ya kutuambia tuende tena hapo, sijui tuweke biometric, kuna turegesha nyuma badala ya kutupeleka mbele. Ama namna gani? We need people who are going to improve on the old system, sio kufanya wananchi warudi nyuma. So I will encourage you, kama hujajiandikisha ujiandikishe. Na hata kama umejiandikisha upite wende ukaangalie station yako ni namna gani. Lakini pia I'm appealing to the chair. Don't say people who have voted before in 2012 na hizo nini ati sasa hawako tena kwa you need to be clear that you can verify, lakini usiseme watu waweke biometric ndio waweze kupiga kura, unaleta confusion katika weche mamoko en kanyo ni doni but siasa mar ODM yango ne gibilalo komora mora kine bende gitimo twak margi kod doni but siasa nendo mar UDA pacho kendi. Weche gi ne oyangi kine bende hotel ne nyasi moro mar Ike County Masiaya kama jakom mar doni but siasa mar ODM Mika Gladys Wanga ne oyango kanyo eko ni ber mondo mi oganda jo Kenya wuogo ko karombgi mondo chiw sir ne ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga mar tego mbi mar doni but siasa mar ODM mano bende motelo kanyo ne yiero maisha no bago pacho kendi higa mar 2027. Tutaingia kama equal partners, kwa sababu chama cha chungwa
Nimesema ndio chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of Limpopo. Kuna wanachungwa kutoka Vanga, Kwale hadi Todonyang, Turukana. Kwa hivyo tukiingia katika mazungumzo, tunaingia kama equal partners, na tutazungumza kama vile viti vyetu lazima tubaki navyo. Kakamega is locked in ODM. Na yule ambaye ako na ufunguo pale Kakamega ni Italanyi. Italanyi ni yours truly. So mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega na Western yote kwa ujumla chama ya kwamba na uongozi, tuko tayari, tuko imara kulinda chama cha ODM. Akaweyo madundo tok dakika machuo kabiro kani mar dhi nyime kod mi weche manyien mamoko mabende pod nitiere mesa wa kaindi kik idhi mabor. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo jotelo mag duond buch siasa mar UDA okwayo oganda mawuok kadhwadhi nam chumbi mondo koyie to bi mondo koro wuog oko e siro ker ma pacho kaendi migosi William Samoei Ruto lwedo yiero maduong' ma bende gero timo pacho kaendi e higa mar 2020 to kod 7. Jotelogo oketo kwayo maket kod mano eko ka giyango kanyo ni ker William Ruto osechiwo kanyo dongruoge motiap ne oganda jo Kenya. Tuhakikishe tuko ndani ya serikali. Hakuna maendeleo yanatafutwa kwa upinzani. Ikiwa wasiwasi wenyu nyinyi watu wa PAA ni eti mkijiunga na UDA kilio cha pwani kitasaulika, nataka niwahakikishie hapa mchana wazi wazi kwamba kilio cha mpwani kitakuwa katika mikono thabiti. Tusishirikiane tu kwa William Ruto kwa vile tunampenda William Ruto. Tushirikiane na William Ruto kwa vile sisi tunataka kung'oa mafisadi na kuweka hii system mpya ambayo sasa inapatia kila mtu haki yake. Jonyuol mayudore mbere North ojiw mondo koro ni toket nyithindgi oriwore kanyo kod somo ma mbele yor neno kanyo ekone gidhi kendo gitieko sombgi mag skunde go mag sekondar. Maendi en kanyo kalore kanyo kod jaod bura ma mbere North Leonard wa Mudhenge manolero kanyo eko ni kwan mag jopuonjre ma bende riwore kanyo kod skunde go mag sekondar e kar chung' mod bura nendo ma mbere pod ni piny malich ma iwuoro. Tukikusaidia kulipa karo, hatusemi sasa mtoto amekuwa ni wetu. Mtoto bado ni wako. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tumekuondolea mzigo wa karo ya shule, ndio mtoto kila siku akuwe anaenda kusoma. So hizo ndizo changamoto tunaangalia, vile watoto wasome na wapite, kwa sababu sio vizuri kulipia watoto ambao hawaendi shule na pia hawapiti. We shall still keep consulting the parents. We shall have stakeholders engagements with the parents, the BOMs, the parents associations, and the principals to make sure that whoever benefits from this program does not drop.
Jatend kweth mathoth e od buch Senate Manok Aaron Cheruiyot ochiwo kanyo thuolo maromo kanyo ndalo 30 ne governors ma pacho kendi mondo mi ochopie nyim Senate makao kamano tibiro timonegi nonro matut ewi ka gisebedo kanyo endo ka gitiyo kod omenda mag jopiny. Wechegi noyango kina bedo no yoro nyasi moro e gwengegi kuma Kipkelion. Accountability is non-negotiable. I want to tell the Council of Governors, wale ambao walikataa kukuja katika bunge la Senate, sheria itachukua mkondo wake. Jana nimemuona chairperson yule governor wa Wajir akiuzungumzia maneno, anatuambia ati sijui magavana wamekata. Mambo ya governors kuja katika bunge la Senate ni maneno ya katiba. Kama county assembly ya Kericho tulipitisha supplementary budget ya 10 billion. Lakini mheshimiwa senator, ile kitu yenye inatusumbua tu peke yake ni kwa sababu gani mheshimiwa gavana aliitwa huko juu na hakwenda kujibu hii maswali. Mimi niliitwa kama speaker. Weche mamoko bende kanyane kalwore kanyo endo kod rem mar sirikal bero sikunde moko ahinya to mago bende koro yudore koro gwenge osebedo ka chuno jonyuol mar mondo mi giwuog oko giwuore gin giwegi mar goyo arambe mag bero chal mag sikunde goeko. Midhiro maket kod maneko ne onenore e skul moro ma bende yudore kar chung'od bura ma Nyatike miluongo kanyo ni Sitati kama koro jonyuol olero kanyo ni gi ol mar rito kanyo sirikal mondo wuog oko odhi ober ne gi chal mar skul margino mondo gere e yonendo mong'ith. Mano endo bende mana kaka reporter marwa Collins Gor leronwa. Kata obed ni piny owacho setimo duto te manyalore ahinya to mar bero weche mag somo. Kata kamano thoth e sikunde mago ma e kaunti ni eki ma Migori moko pod ni koda kachiedhe nade maka kod kacha mano kama oting'o nok mag jopuonj, nok mag ute somo kaachiel kod kuondego mag timo somo mago maching. E skul primar ma Otati ni koda kachiedhe nade mar bedo koda ka utego mag somo maricho maliche mokalo. Wach makamano chuno jogweng' kendo kod neba garambe mar loso utego mag somo mondo nyithindgi odhi nyime koda ka somo ma onge ng'ikruok moro amora. Mondo wager skul ni en skund piny owacho. To nekech en skul mar piny owacho to gimwa saneno ka piny owacho timonwa skul karka onge nyithindo wan go to tin jotelo mane wayiero bende mosabire skundi mokawo chandruok mar skundi onge. Waremo gik mang'eny e skul ka kendo nyithindwa kawuono ok nyal somo maber. Mae muthor mano miyo waloso chokro mar arambe ni mondo wager skul wayud kuma nyithindo gi nyalo bede maber, kuma nyithindo gi nyalo some maber. Tinie ywak maliche mokalo ni wechego mag somo koro mbemore piny kaluwore koda kanok mag jopuonj gino mabende koro thiro wechego mag somo ahinya te sikul nogo ma Otati. Gikwayo piny owacho mondo koro to makre koda ka tend kaunti olosnegi kuondego mag somo mano manyalo konyogi. Skundni jopuonje tine, wan gi nyithindo to sirikal omiyowa jopuonje matin, to ok gibi jotendwa gi ok bi machopirwa mondo gine chandruok man ka. Koro mago achiel kuom gik mano miyo wawacho ni ber mondo wager skundwa ni kwasagedo twamany ka nitie yo mwanyalo yudogo jopuonj kendo akwayo sirikal konyalo winjowa opare skundewa mamalo ka ok ne Otati kende. Sani tawuoyo Otati kar ka nekeche machunge skundewa gi onge jopuonj, skundewa gi onge gik mang'eny. Wan gi nyithindo waonge kata gi lab ka, wan gi nyithindo waonge kata equipments mag skul dwaro mondo skul odhi mbele. Wasetemo kwamanyo gi ir sirikal ok chopirwa e yo mayot. Omiyo ne wakwayo ni wawuo gi jok ma well wishers mondo ochoknwa gimoro wachakgo. Kisungu nyalo luongo ni an e brainchild mare. Waparo kaka jogweng' mondo wane yo madang' sikundwa ni konyrego nikech jogo mosebiro ka tiyo moko osetiyonwa maber, moko bende osetiyonwa yuotha. Koro nwaneno ni mondo wachok nyithindo mosesomo ka e sikundni wan matek jodalawa. Nyo wabedo piny kuneno skulno kaka ochala pani wuotho e iye sama ne welo wuotho. Uneno mukruok mar klese, uneno kuonde ma nyithindwa some. Arameni ne ok oluongi mar tugo, to noluonge mondo nyithindo makiny masomo iye kagi obed gi kar somo maler.
Achielo mine bende koro tuwuok tumosuo koda kapaya maricho maliche mokalo. Gina mabende giseyo jaod bura makon Migosi Tom Odege mabende osebedo kodino ite maliche mokalo kapok oloso wang' apaya ma ochomo Otati Primary. Mora manyalo dhi maber ka samoro in kata gi business ni moro minyalo timo mondo miyud godo kata yo minyalo konyo kata mana skul to wang'a yo rach. Business ok nyal dhi maber e kor gweng'. Koro nwa kwayo sirikal government ni ka giyie to gikonywa. Onge kata en government no kadang' owuog no bire yo tatika. To ni oluwo yorni onge kaka onyalo donjo tati, onge kaka inyalo wuotho kidonjo i bugo koki wuok gi gimoro machielo mondo mi dhi konyrigo. Nyithindwa nyalo bedo matuo e kor gweng'. To kaka inyalo wuok ilaw kod osiptal onge nikech apiko ok nyal ringo, gari ok nyal ringo. Ng'ato kata dhako ng'ama miya adu nyalo nyuol. Dhako nitie man gi ich kendo adieri samoro kata remo rumone, samoro tilaw kod operation. Dhako ni thonwa kor wang'a yo nikech ndara onge. Wakwayo government ni ka giyie to gikonywa. Ging'inwa skundewa, kuonde ma chandruok nitie, kendo bende ging'inwa yor ndara. Gor Collins, Kala TV, County ma Migori. Lipod no bende no ikno kanyo kod Collins Gore ma bende koro kela giko mar miweche manyien yo mar adimba kidenye ndio mar diero odiechieng'. Med mana kete wang' jowi mari mar Kala TV ne chenro mamoko ma bende biro nyime. Weche manyien gi nikelo niko Dana Tracy Ouma. Oriti masani. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa.